mogo mbaka gi jotelo man kodwa kwa wendo wa modhial kawuone His Excellency Dr. Mathew Owili, jalup gavana ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Thank you. Wachaka ni weche dongruok kapok wadonjo weche mag siasa. In kaka isebedo jalup gavana Kisumu e higni mabuora koro. Ang'o ma dikwan ni usetimo ne Kisumu makata in kopenji tiwacho ni mata mor ni watimo kama, mabe watimo kama. Erokamano mokwongo aduoko erokamano kuom thuolo mar biro ka mondo mi wawuo gi jopiny kokalo kuom Radio Ramogi ma bende jopiny ohero ahinya ahinya. Mar ariyo akelo ni mos mowuok Kisumu dalau. Gavana omosi kod jo Kisumu duto. Aduoko erokamano apani iluonga mondo mi penja gimomiyo an mana kawo namba kuom deputy governors te mag Kenya. Aparo kamano to kara ok en mano. En mana weche dongruok. Erokamano ahinya, apani gik mwasetimo to ng'eny kendo nenore. To kata mana jotim nonro bende osewacho ni Kisumu dhi maber. To in bende ang'eni you are proud about your county and about your governor and about the team matiyo kode. Gik mang'eny mwasetimo in different sectors. Tadona bia kwan mapiyo piyo nikech ging'eny ma samoro ok nyal kata tiekogi. King'iyo Kisumu, okay? Kisumu City kaka en sani. Ineno kane wagolo Gotra the Kachok dam site. Okay, it's no longer there. So we are a new landfill. Kamabor gi city waste duto te ma yudore in the sub counties, bedo sorted in the sub counties, then ma bedo recycle at that level. To modong ikawi tero in the new landfill mane Kasese. Okay, so in matters of environment, mano gi mwasati mabende apane bera inya Kisumu kani kirono eno. Mar ariyo ineno ka wagero a new fire station and fire center mani Obote Road, okay? Bende poko yawe official bende yawe e ndalo machuok mabiro. Nyo wagero center manyien mar Jokiwasko. Mainche no yawo gi His Excellency Raila Amolo Odinga, okay? 1 month ago, okay? Kendo ang'eyo ni nobedo covered gi Ramogi gi media station mang'owa mamoko. Mopogore gi mano king'iyo weche mag osiptal, okay? Nitie gik mang'eny mangire gi tim mar osetimo ma samoro ok nyal neno ji mang'eny. Mokwongo wan kod Marwa, waluongo ni Marwa Health Solidarity Cover, ma county chulo ne goro jomodhier pesa NHIF to giyudo thieth nono, okay? Wasechulo ne 45,000 households. King'iyo county ma Kisumu gi data manitie, to nyisore ni wan gi 90,000 households mar poor ma ok nyal chulo their medical for their medical insurance, okay? Omiyo pod wadhi chulo the rest of the 45. To bende nyokoro chako yawe, mangiso ni joma bende nie tije mag jua kali, kata joma timo hala, matindo tindogo, bende koro nyalo donjo in that cover, miluongo ni Marwa no. To joma tiyo bende wajiwogi mondo mi gichul NHIF. Koro ka ng'ato tuo, tidhi osiptal, titimo ang'owa, tithiedhi. Jaramogi kanyo, wagero a comprehensive cancer center to gi hematology center, okay? Our county oketo part of the budget, and ang'eyo ni neno ka ndalo moko ngire no ramadhi nyaka Russia. Mane wa sign an agreement with one of the organization Marasha mkoro bro konyowa gero that comprehensive cancer center. Ang'eyo ni ji tho karito thieth. Sani mondo yud thieth makare en ni dhi referral hospital kata biro Kenyatta. To the line ma jirito even 6 months kapoko yudo ng'awa kapoko yudo thieth. So ji mang'eny matho kapoko chondo logo. Omiyo mano be koro watimo Kisumu kanyo. Wakelo gimiluongo ni bone marrow transplant center. Victoria Hospital kama machon mani milimani cha mabad Jaramogi jo TRH, okay? Mano bende nitie kanyo, okay? In the spaces mar health, okay? Kendo en project ma already dhi mbele. Ing'eyo ni bone marrow transplant ema konyo ji mang'eny manigi tuoche ma chalo kaka sickle cell, ma bende oseyudo ni the incidence kata ng'eny mar tuo no ng'eny dalawa kocha molo kamoro amora e pinyo mar e pinyo mar Kenya. Kane wadonjo e pinyo wacho, ngire no wacho ni kodwa neno ni ng'ato madwaro upasuaji, okay? Ni nyaka bi mana to the center. Ndalo manodonjo in 2017 ko bedo governor mar county Kisumu kan jalup mare kamar ni nyama na yudo upasuaji kata bero gine Jaramogi Odinga Kisumu County Referral Hospital to gile Mumba to gi Ahero.
Sani koro kidhi Nyakach wagero spa maduong' kanyo kabisa, okay? Ma the hostel plus the equipments will be almost 60 million, okay? Gimora mora is ready. Gitimo na final touches, then they do giketo equipments mondo ngiro be timo obio yawe. Mano Nyabondo. Nyabondo. Ma Nyabondo pogore. Ma Paponditi. Okay? Kendo nyocha wigare mokalo nche na dhi development tour mane wadhi kanyo gi jo media ka jo Ramogi ne nitie mabene ne gineno gimatimore kanyo. Nyoro wayao hospital mar mine to gi nyithindo rata, okay? In Seme, okay? To sani kidhi Seme inya yudo upasuaji, kidhi Kisumu isbro yudo upasuaji, kidhi Moroni nigi theater mang'o matiyo man gawan mondo yao machieng' mane kanyo be ma oro no konyre moting'o nyathi kama. Omiyo nitie gik mang'eny mwatimo sector mar ang'o mar thieth. Machielo en ni ne watimo gimiluongo ni International Investment Conference higa mar 2021 to ne wayudo jaket mwandu, okay, an American company mano biro moketo a drone technology hub, okay, in Moroni, okay. Koro kanyo ka ng'ato dwaro kata mana remo kata mana vaccine ng'ato wani guko ka ng'ato Nyabondo lalawa kata ndingo panga masa moro bende ang'eni wang'o baka neka nikech ok kama is very accessible to drone nyalo golo the vaccine nikech kanyo makoro wakete the emergency medicines to ringo tero within minutes, okay? To ng'ato otimo ang'o to ng'ato yudo thieth. Omiyo wasetimo gik mang'eny e county kanyo kopogore gi masekwanogo to king'iyo kata mana sector mar barabara sani wan kod project mar Kisip ma is matimo weche mag roads, okay, in the slum areas, okay? Kaka Migosi, Kondele, and Manyata Big, okay? Ma togi Moroni 1.5 billion. Inang'e ni ero ga chamorech dunga. Kane wadonjo yomane dhe dunga ne onge lam koso kamano. Koro ne wase lame, ne wago lam kanyo. Koso idhi adhi anyo nyaka kuro. Nyakach. One gi P miluongo ni Sigoti Water Project. Ma they cover 3 wards, okay? O cover Southeast, o cover Central, and o cover North Nyakach, okay? And we believe ni kwa bro expandable the Nyaka West. West Nyakach kanyo, one right bank and left bank water projects. Manche benade kanyo, mwado wangi wati manyaka pipeline extensions. Madhi tero pi kuonde mapipok no bede. Nye winjo waka nyo weche mag sport of the Maber Kisumu. Okay? Watemo nyayo weche mag sports bende. Every year one called competition we walk from the wards all the way to the county. Miluongo ni the Governor's Cup. Koro nyithindo mang'eny manche go adhula. Okay, nyoro ka jobunga nyo oloyo. Makoro nyo jo Kisumu mor kabisa. To gi the Plateau Queens. Gik makamago ok bia biro nikech mpango maber moketi. Ne wawacho bende kan wadonjo mondo walos stadium manyalo miyo kata Kisumu nyalo host AFCON, okay? Ne wagero Jomo Kenyatta International Stadium, a cooperation between the county government of Kisumu to the national government, okay? Inti gik mang'eny ma national government otimo kanyo as a component of their contribution. Emomiyo sani bende in 2027 AFCON idhi kel Kisumu. Kane ngire donjo in government in 2017, nowacho ni Kisumu has great potential but a disappointing underachiever. To nowacho ni gima bro miyo economy ma Kisumu turn around and gimiluongo ni the port of what? The port of Kisumu, okay? Koro sani the port is operational, okay? MV Uhuru mano kedrecha no selosi. Wan gi shipyard sani kanyo ma oseloso MV Uhuru ang'owa MV Uhuru to. Ang'en ng'ato nyalo penjo ni automagi kora projects mokel gi national government bro luwore gi ng'ama ni e kom. Nikech ng'ato manose bede kom no before to ne gik makamago ne pokotimore. To sani daktari Oula ywero ji Nyando. Ang'o musetimo negi sani nikech mane ywak maduong' mogik moyudo Ramogi ka. Oula ywero gi Nyando. Mokwongo en musa hinya mos makende ne jowa masani Oula oywero. To Trevor da wacho ni gima dhi kelo a lasting solution ne weche mag flooding. Mosebedo kanyo nyaka ndalo mane tin gan kane pod atin, okay? Nyaka ndalo cha en timo gimiluongo ni Koru Soin multipurpose dam, okay? And an asebedo on record, okay? Kawacho ne piny owacho masani mar Kenya Kwanza ni ka gidwa konyo adier ka giwacho kaka gihero wano gidhi gi implement Koru Soin multipurpose dam. E piny owacho mokalo cha
okay? Ne en project mane dhi mbele, okay? Mano se kata chul joma ne nie iluongo ni project affected persons, okay? To kane piny owacho masani obiro, to gionge gi plan completely. Giwache to there is no budget. Budget mane nitie kanyo notimare no goal, okay? And nitie projects mang'eny mane timore ndalo cha. Kata mana port ni, yeah? Ang'eyo ni ka dikoro gin koda gi wang' maber, dikoro wan mabor, yeah? Gima nyalo kelo kata na Kenya dongruok maduong' ahinya, king'iyo kata weche mag blue economy, en connection mar port ma Mombasa gi port ma Lamu gi Kisumu, the inland port. Nikech our biggest traders through the port of Mombasa, ka ok wan wawegi, and the Eastern Central Africa. To connection mara called the Eastern Central Africa is through Kisumu. And ing'eyo ni economy of Kisumu then, okay, kapok ne East African community collapse, okay, ne rely heavily on what they call ports and harbors then, okay? Mwandu chopo kacha, tikele kacha gi meli, to wuok kanyo kodhi e pinje maoko, okay? Piny owacho ni nyaka gi miluongo ni oil jet, nikech oil pipeline ochopo kanyo, ochopo Kisumu, okay? To gin giwegi pod gidhi timo gimiluongo ni government to government care agreement makure, momiyo Tanzania ma ohala mane traditionally ne marwa, okay? Omiyo nitie mang'eny. To sani koro seche ma pok iloso koruso in damno, jopiny ukonyo nang'o? Gima timore ni, and we have this documented, okay? First of all, one get a multi-sectoral team. Adok na erokamana ahinya ne Ngire ma chair that committee kagen kanyakla gi county commissioner. To a team no one called partners bende kaka Red Cross, one gi UNICEF and many other partners. Koro watimo gik mang'eny mondo mi jopiny oyud konyruok. National government yao yore mapi luwo. Counties bende timo yao yore mapi luwo. And other leaders bende osekawo their own personal initiative mondo mi otim mano, okay? But mano podok bimono picha turowa. Onya mana duoko teko mar pi maturo jodala chien matin, okay? To maduong' ahinya mana aka wacho, other than the desilting mwatimo, gik mwatimo ka matin kamano gi yao gineora mondo pi odonje nam, en ni nyaka wane wach mar koruso en multipurpose dam. Nikech kawuono kaneno kana River Nyando chalo, then you know that we have a big problem, okay? A county ma Kisumu kaluwore gi pi malo, yeah? Nikech en koth ma kochwe mau, to rengo te biro nam. To gik moko temo timade, gik moko temo motingo. To sani bende wan gi phenomenon moro ma nam duogo, nam ng'ok, duogo oko kao, you know. Yeah, and otimore dide koro iwacho no. One, I think, before or around independence, and then one more time to koro nyotimore ni. Okay? Yeah. Omiyo en tabu maduong' ahinya. Kapod wan mane dongruok achiel ni, ini anyakach. Yeah. Ang'o medang wach ni setimo ne jo nyakach madikwan? Nikech ang'eni chenro maruto mag county ngima, lakini ka koro kamiya wuon. Trevor, I'm deputy governor mar county ma Kisumu. Hapa ni mano is important. And ing'eyo ni governor ma Kisumu en Professor Peter Anyang' Nyong'o. Dongruok mora matimore, professor manoketa e manifesto. En gi team. And I'm the first team member mar Professor Peter Anyang' Nyong'o. Omiyo gik mosetimore nyakach, ok inyalo attribute gi ne Dr. Willy, to inyalo attribute gi ne Professor Peter Anyang' Nyong'o. Hapa ni mane mwagine. But mokwongo bende mano miya wach ni gima duong' ahinya ma deputy governor go bende timo en ni okelo gimiluongo ni an enabling environment, okay, for the governor to deliver, okay? And nisa no kondika tamana kozo wach kunde mang'eny ni asemiyo governor the necessary support mondo mi deliver. Kore wach manyakach. Ang'isi wach mar Sigoti water project ma is worth 67 million ongoing, okay? We are in the second phase now, okay? Mano timore. Awachi ni wach mar Sigoti. No, not Sigoti, sorry. Paponditi. Yeah. Maternity theater. And we are going to have 2 theaters there. One for maternity cases and the other one for general surgical cases, okay? And of course, award. Makanya minosegine to gina kama gibede, okay? Nyo wakete bende incinerator kanyo. Madhi konyo wa in managing medical waste. Mowuok Nyakach to wuok Nyando to wuok Moroni. Mana ni Nyakach kanyo. Nyakach kanyo ndalo moko Ngire noora, okay? Ma dhia wuoyo gi jo Living Water International. Part of the pesa magimiyo waketo is a shilling to shilling agreement in Sigoti Water Project. To gikao Southeast Nyakach, gikao Southwest Nyakach, gikao West Nyakach as a program center.
Okay, mangiso ni gibiro bedo kanyo for the next 5 years kagi kunyo pige ne skunde ne kanise ne communities, and they are doing that even as we speak, and in praise mali mogese kunyo kisa mangeny, in fact more than 20 most of them are equipped, yeah, like Obora water project mani southwest Nyakach. Okay, omiyo mano bigi mwana no kanyo in 5 years joma dhi bedo manyalo yudo pi maler. Okay, e Nyakach kanyo bedo ji mangeny kabisa. Tada ni mondo be angisi bende gimoro kae nikech ji ok ong'eyo samoro nok wuoga mangeny. Wan watimo mana tich, wachapo mana ng'owa mana job. Okay, ineno wach mar the trauma center. Mabende county will now need to agree give the Nyabondo mission also mondo mi otim. Then initiative then mar Nyabondo Mission Hospital to the medical school in Maseno. Okay, that hospital everywhere. Okay, anywhere. Ndalogo pota donje piny owacho. Okay, to ing'e ni gik matimore e weche mag thieth, health is evolved. Okay, omiyo the level 5 facility ma the trauma center in Nyabondo. Okay, the county is taking full responsibility kanyakla gi the mission hospital mondo mi accidents matimore. Okay, ka iwuok Kisii e yo madhi nyaka Ahero no, kata kiwuok e Mamwalo cha, wabed gi thuolo maber. Ng'ati nyalo tel Paponditi, ng'ati nyalo kel Nyabondo, ng'ati nyalo kel ang'o Kisumu, complete with ambulance mabe osechiw. Okay, omiyo gik mang'eny ahinya mangiro oseme Nyakach. In every ward, by the way, iloso yore. Angini wali penyan to Bija Road, Leonard. No ngisane kanche na penjo. Well, first of all, thank you very much. It is rare mondo yud joma bende nyalo tiyo gi mondo giwegi mondo mi otim gimoro ma jopiny nyalo yuda ng'owa yudie konyruok. Omiyo kanyo bende ikonya ng'owa piny owacho. Ok piny owacho mar county kende, ikonyo bende nyaka piny owacho mar national government nikech en responsibility my shared. In West Nyakach ward kanyo nitie ndeche ma county gero. Okay, to nikech ne waparo ni in the coming budget ma kata machielo cha kwa timo public participation to ber ka bende waketo pesa mondo mi okony bero yo ma ini wuon itimade ni miyo jodala wa Manyakach. Okay, to kopogore gi mano wan gi water projects ka aina manche na dhine no southwest Nyakach. Wan gi osiptande moseger kamoro ni Kandaria kamano nyuole mama wa ndalo moko chon iluongo ni Kogola Jiwenge chieng' mar Boteri Kuro ing'e gimomiyo ne pok gineno osiptal kanyo. Ne gidhi mana cho sigoti gi idho got. You can imagine ni kituo kata ka in kod ich ti idho got ang'ogo remo kidhi osiptal sigoti. Nyo wasegero ni osiptal kanye Michura. Michura kanye ne ok kanea ne ok nyal dhi gi mitoka at all. Okay, nyo wasegero Michura access road. Okay, yeah, Michura dispensary access road. Nikech chik wacho ni kigero project to bende nyaka make sure ni ji nigi way maginya chopo in that project. Okay. Koro adwani wadonja ni weche mag siasa koro. Nyicha nitiere romo moro mar jo ODM manotimore Urudi. Millicent Adhiambo ni nitiere kono. We wang'ia ni tang'o manotimore kanyo. Ka koro wadonje weche mag siasa. Odiochieng' makawuono kane isidho ayanga chendo mar ndikruok mar oganda kaka jochama mag ODM e gwenge ma Nyakach. Mutni ne owuok e kind jalup gavana ma Kisumu Mathew Owili kod jaod bura ma Nyakach DUOL. Adwana bed gavana oting na bad gane. Mano biro banka jaod bura DUOL luenyore kod thoth jopiny mane oyuoro e nyasino bang' twak mare kendo weyo jalup gavana Mathew Owili kod oganda manok kende. ODM wacha mjumbe aende kwanza peane pesa alafu mrudi hapa tuongee. E seche ogogo bende oporo mar chwalo wach ne jopiny mane rik jalup gavana tiyo godo ne osima poya nono. Nochuno jalup gavana mondo twak gi jopiny maonge oporo ka okok kod weche mane jopiny ok winje yo makare gino mane omiyo romo no chope giko mare apoya. Adwana wachi ni chakre wik manyien ng'ato ka ng'ato manigi kipande mapok otimo registration mondo tim ang'owa o register.
Bang' bedo kod romo mane okelo kanyakla jokanyo duto mag ODM, jaod bura manyakacha Duma Owuor, kaachiel kod jalup gavana Mathew Owili, ma bende emane owinjore otele nyasi mar yawo apis ODM mar sub-county Manyakach, nokoso chopo kanyo. Nochuno jotend chama kotelnegi kod jakom margi Paul Akeyo kod MCA Makono Vincent Obuya mondo yaw apisno bang' rito jalup gavana mobare. Ma en office mobedo opened officially for the ODM party, my business duto mag party itimo ka. Wabiro keto wawuoyo gi chairman kata registration joma ni kucho. Wabiro wuoyo gi chairman mondo kata jok mok nyal maonge simu minyalo register go ubi kaendi to be registered. To wabiro duogo ka after 1 month or 2 wabiro ng'iyo ni to wago okang' mane. Ne wan mana flower girls koso ne watiyo tich moro, koro wabiro ng'iyo ni to nyo wan ji 2 bwe wamedo ji 20 mondo wabed ji 22 mane momiyo wayaw gini. We cannot buy party, we cannot buy human beings, but we want to encourage unity. There is a sense for unity. Wan gima wamanyo ne wadwaro tego teko mar chama mondo chama obed gi wang'e ka wachomo yiero mabiro. To chama en ang'o? Dong chama en ODM kende. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County. Daktari, ang'o manotimore kanyo? Ineno gima notimore Mani kaluwore gi report mochiw gi Millicent. Yiena mondo mi awachi ni function mane wan godo ne ok en contest, okay, kata PM e kind Dr. Owili ma deputy governor ma Kisumu kod Duma Owuor ma member of parliament Manyakach. En chokruok mane wadhi tego e weche mag chama, to mano be kan wawinjore, mano wabedo piny, mano wawacho ni ka wadhi kacha to weche ODM kende, nikech ng'eni Nyakach kanyo piem nitie mopogore opogore e weche mag mjumbe and of course weche mag governor. Nikech Duma Owuor dwa bedo governor to Dr. Owili bende dwa bedo governor. Omiyo an kana dhi kanyo nadhi gi chuny maler, okay, and I had all my cards on the table. Gi dho ngere ne wabedo gi delegates conference maber kabisa, mabende ne wabedo nyaka gi resolutions mabe an mana timade ane mana wacho, okay, nikech joma ne nitie kanyo ng'eny gi nowacho wacha weche gi giwegi, ok weche mag chama. Kane wadhi e rally, gima notimore kanyo is most unfortunate, okay, nikech nobedo hijacked kod mjumbe. Ing'eni kanyo ok owacho ni mondo yieri governor, okay, nonyalo mana wacho ni ODM oklo. Because the issue was about the party, not about individuals. Samar siasa biro, okay, ma inyalo go kawariwore, nikech mano be nyaka wabwa team, to bende ng'ato biro ringo ng'we, okay. Ibiro neno ni kane wan kanyo to jatelo no, mabende koro kana jaka nuo nyinge kendo, nowacho mana weche ge owuon, ok weche mag ng'owa, ok weche mag chama. Chieng' onogo kanyo, kata joma nondikore ne onge, okay, nikech en odhi okawo ng'ato miyo pesa mondo lor microphone, okay, a very archaic way of doing things if you ask me. Microphone gidonegi yeah, but you see to giri mar county ng'ato mane kanyo ok en gira gima watimo en niya, ne wawacho ni leader ka leader nyaka tim gimoro mondo mi the overall organization mar the recruitment drive otimang'o obed kare. Omiyo kata kani an mana chiwo pesa mar kelo the PA system, the podium gigine, ne ok en thuolo mara mar dhi loro ne microphone. To bende pod ok abi loro ne kata mana in the future, okay, nikech mano is not the way I am wired. To jomoko bende I am a very civil. Jomoko wacho ni ji nowuok kode nikech ene ma ji. Ok ing'eni ya, mano to ji biro wacho, okay? To ing'eni kidhi mikawo ng'ato imiyo pesa nikech idwa stage manage gimoro. To mano ok kende mokwongo timore. Gik makwongo timore siasa ndalo mang'eny. Okay, maybe probably timo kata ndalo mabiro, okay. Omiyo mano ok nyal nyiso kata nyalo gauge popularity mar ng'ato. Yeah. To koro mano dhi kanyo endo in gi lemo mane e chama. Get jomoko wacho ni ntiere party officials. Ing'eyo ni county coordinating committee nigi patron, okay, and the deputy patron, okay, man governor kod deputy governor.
okay, and gi jotelo mag party a county, okay, and Mheshimiwa Adumo War and his team, of course, onyalo bedo mana gine gi Nyakach, and he doesn't hold any position in the county, I mean, in a patron constituency. Mar constituency, yeah. Omiyo nadhi kanyo in that capacity, but also ing'eyo ni It is a sub county mudonga. What did the sub county? Unfortunately, one gimoro Kisumu East, but okadhi bedo nikech an gi tich mora oko mar Kenya. Koro ka bede mano, but adhi support. Na se wuoyo kata gi the leadership makanyo kendo wasewinjore on what we are going to do, and what the team a sub county. And I don't know kwa jotelo duto ni kik waket siasa e wach mar recruitment mar chama, okay? Firimbi biro go mondo joti mango mondo jidho odhi olar kombe ma biro dong nono, ma bende poko dong nono, okay? Ngato ka wacho bedo gavana mar ngato ngire nyongo poni ango poni e kom. Omiyo kwa se the Kisumu East wabro dwaro ni mondo the ward teams bendo dio team ndikruok angowa in the ward mana ka wasetime Kisumu Central to the team in each and every sub county electoral. Ango mineno ni ine miromo bedo governor ma Kisumu? Well, Trevor, I am learning from the best, okay? Professor Peter Nyang'nyong'o is not your ordinary governor, okay? But that said, Gidoluo, koro apimni Gidoluo, ka in kod ruath mitue jok mapuro to ywayo mbele, okay? Ka koro Professor Peter Nyang'nyong'o timangoa ywayo mbele ni, okay? To en gi ruath ma ywa toke ordinarily Gidoluo, okay? Sama koro i-retire ruath, okay? Ikawo ruath mosebo koso mapokobo. Kisumu, we are not ready, gidongere, for any experiment, okay? Nitie kumwanene county no, okay? Ma okwanya liye ne ngama onge agenda, okay? Gi ngama onge plan. Gi ngama ok understand kumwadhiye, okay? Mondo mi okaw kom mar bedo gavana ma Kisumu. And apparently for the period mosebedo kanyo, learning from Professor Peter Nyang'nyong'o and learning from Mrs. Raila Amolo Odinga, I will be offering myself for the position of governor of Kisumu when time comes. And ang'eyo ni jopiny ni koda kendo an midhi rwak na jok kaka wuoyi mosetimade kaka rwath mosebo mosepuro moseywayo opara. Ing'eyo ni samoro inyalo tweyo rwath ne oywa chien to gaja gi pur kama gik moko ok dhi kare, okay? But I've proven, yeah, that I am a team player. I'm proven ni anyalo ywayo straight kumidware, okay? And ang'eyo jopiny dhi ng'iyago wang' maber kochopo ndalo. Teko ni wuon ni kanye? Gimomiyo penjo gi nikech kata wawuondore ni saa podi to saa to osemana romo, ji osemana chako go siasa, wimbi se neno. Teko ni wuon madang' iwache ni kanye? Nikech nitie joma wacho ni nyaka ibed gi constituency ni mari moro miwacho ni mako motegno. Dang' iwach ni Nyakache mari kosen seme kosen kanye? Ing'eni ok dang' awach ni Nyakach mara kata seme mara, okay? Seme nigi member of parliament koso kamano. Nyakach nigi member of parliament and all those ones, okay? One wang'iyo county mangoa mangima. Kanda logo biro to ibiro ng'eyo teko man godo the different sub counties go. Kowuok kuom nonro mang'eyo ni kata mana jofwambo gi keyo bende biro timo, lakini hapa ni en a bit too early mondo wachak wacho ni stronghold mar ng'ane gi ng'ane ni kanye, okay? And ing'eyo na nyalo bedo Janyakach kaka an Janyakach no tinyalo bedo kata stronghold mara en Kisumu Central, kata stronghold mara en Seme, kata stronghold mara en Nyakach, but ok wanyal ng'eyo sani ndalo go biro. Ji adek makoro sani osewacho ni gidwa chung' Nyakach kanyo, un jo Nyakach ute udhi timo nang'o mondo mi winjruok obedi, koko be kik bede iye ka, kendo siemo lwedo be kik bedi, ng'ano timo nama ng'ano timo nama. Joma siemo lwedo emowe siemo lwedo. Agombo mondo bi akwa joma ochung' duto ni wabed miluongo ni decorum gi dongere. Ka in gi agenda mida uso ne jopiny mopogore gi wer, tiuso agenda na jopiny biro yieri based on what? Based on the agenda no mari. And I don't watch any, and I want to commit to the people of Kisumu ni from my end and from my team, okay? Wabro timo campaign massive, okay? Nikech tich mwadwaro en tich mar CEO of a county,
okay? You don't need a thug there, okay? But you need a manager, okay? Like Professor Peter Nyang, okay? And managing my brotimore and angeo whether we do peaceful campaigns when that time comes, not just in Nyakach, in other places as well. And angeo ni ma bemo kuongo mar jo Nyakach dwaro governor, okay? I would have in the last election, money work Nyakach. And the Jadek must work go, Pojo Mokonyalo work. And Manakana watching earlier, the more, the merrier. And even in the county, Jimbanga Pojo Brodwaro Chum, not Mondo Mijo Pinogin, but Pinobro Yero. Okay? Kalori credentials, Mangoa, Mangatonigo. Yeah. Well, actually, we'll go back to Mardongro, the Siasa, or Dugane Dongro, kind. Tirajo Mane Pinjo ni Chiro Maero. Nja Okawe Taka, Kindokuro P, Taka Bene. Ketonegi cargo wala ungichinro mane mar loso negi chiro manaka na wacho ni chane sub county ka sub county nitie a waste evacuation center tapa nigi makoro sani timore ahero kanyo kaloro gi weche mag coast and the environment. It's a big challenge, okay? And normally we take that as feedback. Okay, every other time, by the way, wago ocho katwa you do feedback from the sub-county administration. Mabendo osetimore all the way to the ward. But one ge a project mar World Bank mabende why they would godo some funds more the better which mag drainage my hair. Nkanya ni kanya machinda hinya. Drainage my hair is not good. To bende oken problem account gani ke yokena kana gerondara. Ise dikadani. Ki woke daraja tiluo lam madhi kanyo ki dikadani cha. Neogi tucho, okay? Drain. Koro kapi wuok chira hero mondo miyo chopa ngoa gine River Nyando beda ngoa bedo difficult. Omiyo koro wadhe timu machalo kod mano. And then so we have two funds there. Inti mar Floka, okay, mar climate change of course, and then one Kenya Urban Support Program. Okay, mabende dhikelo pesa madhe timo gik mang'eny ahero kanyo mondo mi ing'eyo ni koro bende en a municipality and then en a headquarter Mara ahero ilongana ahero what awasi, okay, municipality, okay, mondo mi watimne a proper planning and a proper infrastructure manyalo miyo obedo elevated kata obedo worth the name of a town, okay, omiyo kony biro. Okay. Jojo Tieno Ngondo kuwuok Ahero wacho ni nyakwar guok nyaka sani nyando nego wagi pi. Penj na jalup gavana ni gikonyo jopiny nade seche mowueni. Wasewacho kendo wan gi awacho wan gi a multi-sectoral team moting'o national government, oting'o county government kod partners. Koro one called supplies of course ma itero negi joma nie evacuation centers, okay? Nikech sani giminyalo tim malich ahinya onge. Drains manyo yaw kineno pi masani wuok e Nyando samoro can overwhelm. Okay, the drainage. You know, kind of dikes, and by the way, Trevor, ingeni gini wasewache, to don't know wache modo wabed very keen. Budalangi ndalama kone nega problem. Machala gimane Nyando, okay? It is not the county government to fix that problem. Because king in your budget, my counties nigodo, it's not enough. You will open a drain kagi kacha and you will not go far. Your national government must invest in Korusoin multipurpose dam. Mondo jawago you a lasting solution. Okay, because as we talk with you now, okay, ni wangi our colleagues, okay, who come from even that particular area, many national government, yeah, they have done what they can. County Bedosemanya team, but Pod River Nyarachimangoa, Omuamoa, okay. We need a proper budget in billions, okay. Mondomiwa fix godo the issue because whatever we are doing is just trying to, Mondomiwa treat gimilungone symptoms, okay. Yeah. But Jomani kambi ibotene gi chiemo, ibotene gi nets, ibotene gi ilongana tents, okay? Ibotene gi water purifiers, okay? Gik mang'eny mwasa gini sabunde angogini, okay? Nchima county contribute, nchima partners contribute to national government bend. And kanyo one gi county commissioner in a meeting mana co-chair kode with the permission of the governor. Never win record any current in the bando and some other foods work in national government, which will all be done together, co-Kalokum, the multi-sectoral agency, ma nitie. It's an ongoing thing, okay? And we have an emergency, response team, yeah? And every day, because each year, yeah, and so they keep, it's an ongoing process. Yeah. Kakoro wadhi mbele gi weche mag siasa ni ndi jo ODM onego beni chako wach mar yiero jo kanyo manyien. Chenro mane ma un go mondo mi kikel tungni.
un kaka jotelo manie kaunti? Mokwongo ing'eyo ni ODM nigi chike mabiro tayo weche mag ang'owa, weche mag yiero. Okay? Kisumu wan pod ok wadhi e yiero. Apani itime in batches. Okay? Ang'eyo ni on 27th nitie counties madhi yiero kaka Siaya. Okay? Gima watimo mondo we ready ourselves kaka county ma Kisumu e gima ne jomoko ketho ahinya kacha. Wadwani mondo wadhi e county ka county mondo ji ondikre kaka ang'owa, kaka wanachama. Nikech ing'eni ka ji odhi yiero to joma jochama ema dhi go ang'owa, ema dhi go kura. Okay? Wasebedo gi jowa mose nyanyore lela. Nidwani mondo dhi ochunge kuma watimo ang'owa mopogore opogore. And kwayo manitie mwaketonegi en ni gigo campaign gi kwe gi muolo. Chike mag party biro guide, okay? System idhi ti godo kitimo ang'owa, kidhi timo yiero. Kowach ni en consensus, to ji obedo be pinje timo ang'owa, ji owinjre. Kowach ni mondo ji ogo kura, okay? Secret ballot, okay? Through a system which will be agreed with the party. Ji odhi otimo ang'owa, odhi otimo kamano. Omiyo an aparo ni on behalf of the country Kisumu, wan kod ikruok to pod wamedo ikore mondo ka koro chopo ndalowa to wan gi jochama moromo mosendikore kaka wanachama mar ODM to wan gi bende jomochung' motegno moyie ni nyalo chung' ne chama e komoti mang'o mopogore opogore. Koro jo party gi ema dhi yiero jotendgi. E kinde misebedo jalup gavana, ang'o miseneno ka kelo thirno moro to yo mane minyalo losego? Nikech ang'e ni wuoyo gi jopiny pile ging'isi ni mae kama wuoche diyowago to ineno ka thirno ni kanye, rem ni kanye. E wach mana, rem e wach mana? Mar omenda kosen mar dongruok. Rem mar dongruok e county. Okay. Ing'eyo ni kakro sani, counties mang'eny pok oyudo their allocation mar February. Ka Kisumu en achiel kuomgi, nyaka sama wuoyi kodi ni. Okay? Nyaka sama wuoyi kodi ni pok wachulo salaries mag dwe mokalo. Nikech waonge ang'owa, pesa mowuok kanya, mowuok miluongo ni shareable revenue. The other component mar pesa mabiro en giluongo ni own source revenue. Mabende koro sani watemo matek nyo waketo a new system ma sani kidwa golo ushuru moro amora Kisumu kanyo mar county to itime cashless. Mondo mi wageng' godo kuo mag pesa ma samoro ka ng'ato okawo pesa gi lwete to nyalo timo ang'owa, nyalo miyo pesa timo ang'owa, nyalo miyo pesa lal. Machielo en ni partners bende koro biro kaka koro Safaricom nyo konyo wacha mondo mi timo ang'owa weche dhi mbele. But aparo ni gima duong' ahinya en ni pesa mikelo e counties kaber to nego medi. Ane momiyo wageno ahinya ni the NADCO report manyiche nobedo arrived at between the Azimio coalition to gi Kenya Kwanza coalition obed implemented mondo wayud pesa mabet ng'eny matin manyalo miyo waketo pesa mang'eny e yore mag barabara kata yore mag thieth kata yore machalo kamago. To bende wakwayo jowa ni mondo ging'e ni part of the budget or the resource envelope wa budget ka gimiluongo ni on source revenue. Omiyo ka wacho ni on source revenue madhi e budget en 1.5 billion to wachoko 1 million. Koro wan gi gimiluongo ni budget deficit. Okay? But adokero kamana anya gavana nyongo nikech county ma Kisumu nigi partnerships mang'eny kabisa mamiyo the budget deficit bedo bridged. Okay? County ma Kisumu kanyo bende ng'eyo ni weche mag affordable housing. Kata kapok ne national government obiro gi wach mar affordable housing. Governor Nyong'o already nochako weche mag affordable housing. Mano oseyudo jalup fund together with the county government magero ute mang'eny ng'eyo Lumum, Makasembu. Kendo ne oseyudo jalup trust madhi gero ute Anderson. Okay? Kendo e ndalo moko kano ora e piny mar America kana dhi United General Assembly in 2019 taromo gi jo Kenya matiyo kocha mabende ni kod organization gilungo ni Wema Magharibi mane wa convince gi masani koro gibiro gigero a project mar high end houses 130 units ma is costing another 1 billion Kenya shilling. So king'iyo weche mag housing in Kisumu dhi malo again because of the intervention of the county and the partners mwayudo with the intervention of Governor Professor Peter Anyang'. Ka koro ng'iyo kwa watieko nikech sabe koro mayo wang'wa e manifesto maru gi Governor Professor Anyang' Nyong'o ang'o modong' mapok otimo kaporo dong' mana gigni adek? Well, nitie gik mang'eny mosechaki to nitie bende mapok ochaki nikech ing'eyo ni one gi plans. Okay, first of all one gi county integrated development plan, a 5-year plan. Then you have the yearly plan, annual development plan, and then from which one you draw a budget. Now budgets are yearly. Koro nitie projects ma of course one go de manifesto
mapoko chaki, but pod wan gi next year, pod wan gi 2026, and of course part of 2027. Koro pod gibiro. In our second term, kane watimo campaign, ne wawacho ni wasetimo, wadok timo. Okay? Wasetimo, wadok timo. Omiyo gima nyalo wacho mang'eyo. And by the time my governor woke a office in 2027, of course, nitie projects mang'eny ma obro no se complete, ma bende obro kwano. Ing'eyo ni county ma Kisumu bende e county achiel e Kenya ka ma every single year, Trevor, luongo jopiny kendo miyogi report of what they've achieved. Yeah? So we have a state of the county address every year. And one of these days when you visit the county and you pay me a courtesy call, I will allow me the copies of the reports from the beginning so that even when you are here, you can already see what is in the county. DUOL every day, might be the studio or watching a job pain. Watching out of what the governor will not have delivered, okay, I will remain behind to deliver on those projects. Okay. Watch Mugi, we go to Japan and watch money. Kakuru Jitema winji, angoma dier ni mondo winji kuomi kaka in the jalup gavana Kisumu. Awuogo nagi. Okay. Kamora mora magintie. Hapa ni wach Kisumu koro wasewasha ahinya. Kanyakla wa mar oganda osekonyo piny mar Kenya malach. Okay. Kanyakla mar oganda no ema nomiyo Ramogi Odinga no wacho ni ok wanyal bedo kod independence. Okay. Ka Kenyatta onge nikech no ng'iyo piny kaka piny mar ang'owa mar Kenya, ok piny joluo gi piny jomoko. Okay? Kanyakla wano bende mano miyo wa klama ma wa repeal section 2A mano kelo multi-party. Okay? Kanyakla wa mar oganda ma joluo no kwa ng'iyo Kenya generally. Kanyakla wano bende emano miyo loch mane chando jicha mar thuon gweno cha. Notim nade? No gol. Kanyakla mar oganda no be miyo koro ne okel the constitution ma 2010 mukel devolution momiyo koro an deputy governor. Okay? To jomoko bende governors, to jomoko bende ang'owa bende senators. To kanyakla mar oganda no ema biro deliver a new Kenya. Okay. Omiyo agombo ni mondo anyis jowa ni jatelo nadi en achiel. Jatelo be Nyasaye matonade ema keto. Okay? Onge kama ji biro dhiye mawacho ni akoro wayiero ng'ane mondo tim ang'owa mondo miyo bed jatelo. Omiyo joluo mawinja kwayo manitie ni wadonguru kaka oganda di oganda achiel. Te weche mag siasa waluuru bang' Raila Amolo Odinga. Okay. Okay. Nyasaye ong'eyo gimomiyo gik moko nitie kaka gin. Okay? To samoro bende iwacho Trevor ni mudho lil mandiwa sama piny chiegni ru. Okay. Ka tieko koro mogik aneno ka Reverend Nyaoke men MCA ma North Nyakach penjo ni penja ne DG e wach mar members ma othi choko mar committees e assembly owacho ang'o? Mana mapiyo piyo. Well, okang'e kothicha oko to Nyaoke bende osiepna kendo ng'e ofisa. Kapo nothicha oko to nyalo ng'isa even though waning'e ni wa respect the separation of powers. Nitie county executive and county assembly. Okay? To samoro kotimo gele. Makoro en okoda wuotho gi jowetegi. You never know, nikech gimbe gin assembly kuro. Okay. Kaka in maine Ramogi kane. Ka koro in ka tiwacho weche mag KTN. Ginyalo wacho ni koro buche moko nitie moko no ketie. Tapan mano dibene timore kanyo. Dibedi akia. Kamano gavana. His Excellency Dr. Mathew Owili and jalup gavana ma Kisumu wadoko nero kamana nyako miwa sechegi. Mane chenro mar DUOL makame waweye koro wadhi yo moro machuok bro nenre kendo saa 3 e weche manyien. An nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Uben maber jo kama.